Odonjne weche mag tuke ni sirikal maduong' osechulo omenda maromo bilion 1.6 ne riwruok matayo tuke adhula pinje mag Afrika kaka omenda ma ochuno mondo ochul gi pinje mabago tuke mopogore opogore. Bang' chopo e nyim komiti ma ochung' ne weche mag tuke, jatend migawo mar weche tuke Salim Mvurya olero ni omenda no ochul CAF mondo mi Kenya thuolo mar bago tuke mag CHAN ma ochan dwe mar 8 higani. Tugo ma ibiro bagi e kind pinje mag Kenya, Tanzania gi Uganda. Mvurya bende olero ni alap ma Kasarani biro rumo kapok tuke go chakore, ka alap ma Nyayo bende nitiere rang'iny madwarore gi CAF. Tok bago tuke mag CHAN, Kenya biro timo ikruok mar bago tuke mag pinje Afrika higa mar 2027. The payments that are made for the hosting rights, the status of that. Then the plans that you have, that now that we are hosting, how are our teams prepared so that we don't just participate, but we must win? On behalf of the government, I want to confirm that Kenya is ready, to host CHAN and also to host AFCON. As you know, Chair and members, these tournaments are co-hosted, by Kenya, Uganda, and Tanzania. If you go to Nyayo, I think Nyayo is